Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya, duoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi. Kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo injili e dala mar Nairobi, kama ni kawa imara daima. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise, bo Bishop John Obonyo. Kuom nyuol mara, onyuola kamoro miluongo ni Homa Bay County, Ndhiwa Sub County, kamoro ni Asembo Kanikela, Ragenya School. Ang'at mohero Nyasaye, ma Nyasaye nowaro kaka kijana mapod tin. To ahero wach Nyasaye. Nyasaye no bahero. Omiyo omiya thuolo seche machalo kamagi e TV mar Lolwe mondo mi wawache wach Nyasaye no. Nikech ang'eyo maber ni wach Nyasaye te ngima. Ka onge wach Nyasaye to ang'e ni an kuom yie mara ang'e ni onge ngima moro. To nikech aseyie, ngima ang'e ni nitie kendo oa kuom wach Nyasaye. Nikech wach Nyasaye no e teko kendo to ngima ma nyaka chieng'. Wan wabiro kalo gimoro amora biro kalo. Gik mabeyo e piny ka te biro dhi, gik maricho te e piny ka biro dhi, to wach Nyasaye no to nochung' mogurore e polo malo nyaka chieng'. Adwoko ne Jehova erokamano. Adwaro mondo wasom wach Nyasaye, to wi wach madhi wuoye kawuono iluongo ni ng'i Yesu. Ng'i Yesu. Adhi somo Saburi 121. Matin achiel kod ariyo. Muma wacho kama. Nating' wang'a e gode madongo. Konyruokna noa kanye? Mar ariyo wacho kama. Konyruokna a kuom Jehova mane ochweyo polo gi piny. Wi wach madhi wuoyo awacho ni en ng'i Yesu. Ng'i Yesu. Muma wacho ni nating' wang'a. Nating' wang'a e gode madongo. Kaka gode mantie Kenya ka nitie gode madongo to kod gode matindo. To Muma wacho ni nating' wang'a e gode madongo. Konyruokna noa kanye? Ahero Muma. Nikech Nyasaye nitie kod penjo mapenjoga. Seche moko kisomo Muma tiyudo ka gina penjo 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 penjo. Konyruokna noa kanye? To Muma chako dwoki niya, ni konyruokna a kuom Jehova manochweyo polo gi piny. Matiende kare nitie seche moko minyalo ng'iyo wi got kiparo ni kony nyalo wuok kuom got. Kony ni onge wi got. Inyalo ng'iyo ng'ato kiparo ni kony nyalo wuok kuom ng'ato. Kuom ni onge kuom ng'ato. Inyalo ng'iyo sombi kiparo ni kony konyruok inyalo wuok e sombi. E sombi misomo no onge konyruok ni. Ji adi mosesomo to onge konyruok. Inyalo neno ni nitie kod tich maber kendo iluongo ni permanent and pensionable. Tich maber kabisa. Itiyo nyaka retire. Miwe tich, kise retire kendo ichako imiyi aeri michako ichamo. Iparo ni kanyo ma konyruok ni biro wuokie. Konyruok ni ok wuog e tijino. Nyalo bedo ni ohala madhi maber kabisa. Kendo ineno ka in kare, in sawa. Iparo ni kanyo ma konyruok ni wae. Konyruok ni ok ae. Yohandi no. Mwacho ni konyruok na noa kanye? Kech aseng'iyo. Ohandi no en got maduong' ming'iyo ga pile ka pile. Kiparo ni konyruok ni ae. Sombi no en got maduong' ming'iyo pile ka pile. Kiparo ni konyruok ni ae. In gi nyithindo misomo mipuonjo kendo gitiyo kuonde mopogore opogore moko go ohala. To gilokre ka got ming'iyo ni ma konyruok ni ae. Adwa konyi kawuono ni konyruok ni ok a kuom gigo te. Kata achiel kuom konyruok ni ok ae. Muma wacho ni konyruok ni a kuom Jehova mane ochweyo polo kod piny. En kende ma konyruok nyalo a kuome. Nikech magi nyalo rumo. Inyalo bedo gi tich, tich nyalo rumo. Inyalo bedo gi gari, gari nyalo rumo. Inyalo bedo gi nyithindo mosomo, sombgi nyalo nyalo donjo e buru. Inyalo bedo gi ohala, ohala nyalo rumo. Gimoro amora ma ji geno e piny ka nyalo bedo gi mwandu, nyalo rumo. In kod pesa e bengi, nyalo rumo. Sama orumono, geno ni borumo. Sama orumono, konyruok ni borumo. To Muma wacho ni konyruok noa kuom Jehova, jachwech polo kaachiel kod piny. Iwinjo maber? Ting' wang'i malo ing'i Jehova. Nikech konyruok mar amora bang' ng'ato ang'ata e piny ka. Kod yiero Nyasaye kod ikro Nyasaye, konyruok ni kuom Nyasaye. Wanyisi gimomiyo konyruok ni oa kuom Nyasaye. Kane onyuoli e piny ka, ing'e kaka nomak ichni. Nyasaye mong'eyo. Nikech Nyasaye nigi uwezo mondo mi okaw tong' mondo mi olok olokre dhanono odhi oter kata India. Odhi obed India kucho. Odhi obed kata Australia kucho. Obed kata China, ibed ya China. To nokotimo kamano, noketi kama intie no. Kik ipar en, en teko mar dhano momiyo ibed dhano, Nyasaye. Kama idakie no, lono en ibiro kode, niya kode kanye, iyude kanyo, ng'ano kete kanyo? Nyasaye. Ang'o miyo igero odi e lono, tipuro lono? Mwandu ni wacho ni mwandu ni e lono. Lono ok en mari, lono en mar Nyasaye. Ang'o miyo wacho ni dhano dog e lowo kuma noaye? Lowo milaro gi ji no, ibiro dok kanyo nikech kanyo mane aye, tibiro weye ne jok milarogo. Nikech lowo koyo kino kae lowo no. Nyithindo miwuotho ki pango pango ne pango ne jigo, ka nyithindo somo malich. Nyithindo nigi pesa. Pesa go igolo kanye? Pesa en gima olosi moa e lowo. Koso ikia ni pesa ikunyo e lowo? Kok olokre pesa. Ng'ama noketo gigo e lowo kanyo en Nyasaye, ok nyithindigo. Kata ng'ama ne Nyasaye omiyo rieko mar fwenyo ni nitie gold e piny ka, mula gi dhahabu nitie e lowo ka, ne en ng'a? Nyasaye ema nomiyo ng'ato riekono. Mong'eyo ni kara nitie gik moko mabeyo e piny ka, ei lowo ka. Diere ma oro tuo, ma piny otuo, dhano ywak. Giywak ne Nyasaye mondo okele koth. Nikech dhano ong'eyo ni koth Nyasaye ma kelo. Diere ma ma un diere ma, ma tuoche omako piny Gin kuom Nyasaye ni Nyasaye manyalo reso ji kendo nyalo konyogi nikech en kende en mantie kod teko gi nyalo. Dhano rem. Piny komoko nyaka jorieko be moko gi pinyno. Korona sani nitie, dak giyude yadhe, jorieko go. Giparo ni giriek, mamoko wacho Nyasaye onge. Moko ng'e ni Nyasaye onge, dak ginyal e yadhno. To mak mana ka Nyasaye ofwenyo ng'ato rieko moro to yath biro yudore. Yadhno kik ipar dhi kunye kure. Mana gik ma Nyasaye nosechweyo ema idhi losi, loki, ilosi, ilosi, ilosi tiruwo to bedo yath. Koso ikia mano? Ni yien ma Nyasaye nopidho e yath ma watiyogo kata osiptal. Kata midhi rege to chako lokre yath. Omera koni gimoro amora a kuom Nyasaye. Sama iseloko wi wang'i ming'i Nyasaye to onge gima tek manyalo tame. Ruodhi mag pinyni te gin gi ndalogi kendo girem. Nikech kosetho to osetho, ng'ama chielo machako bedo e komno. Bedo nyaka ofis mane obeteno. Bedo nyaka e ot kama ne odake moninde. Nikech oonge kod teko. Ruodhi duto te mag pinyni, jotelo duto te mag pinyni, jorieko duto te mag pinyni, ajuoke te mag pinyni, ng'ato ang'ata, ibed ni ng'ama osomo, ibed ni ng'ama omewo machal nade, ibed ni ng'ama nigi mwandu, ibed ni ng'ama nade, ofisi duong' marom nade. Gikoni nitie. To king'iyo kuom Jehova, jomoko ringo gi gari ma ok ong'eyo kata ni dhano, jomoko gikia, gichayo ji koparo ni en to en dhano kende. In iparo ni kapok ringo gi gari to nitie joma oseringo gi gari no. Koso iparo ni gari no in emilose, okele mana e Kenya kaka oselose. Ang'o miyo koro isungori kiparo ni ng'ama lich mokalo? Ni jok moko mok kod gari no. In emilose. Nyasaye omiyo ng'ato rieko Japan, omiyo ng'ato rieko Germany, France. Oloso gari, okelo. Tinyiewo nikech Nyasaye omiyi pesa moro matin. Koro isungri ne ji. Nyan kenda maromo. Onge gimiromogo. Nyasaye kende emoromo. Ing'e dhano mwacho ni in ikalo kaka tipo. Ikalo kaka tipo. Gari ni biro weyo. Jomoko nono biro riembe. Nikech idagi ng'iyo Jehova. Paro ni miromo. In professor isiwacho na somo, Nyasaye gini go onge. There is God in heaven. Ti Nyasaye e polo malo. Ji mang'eny kata joma somo mang'eny, professors, lawyers, doctors, engineers, ging'eyo ni Nyasaye nitie. Nikech somo gi somo gono, Nyasaye mano miyo ng'ato riekono. In mano rieko ma ng'ate ma miyi. Dak ni bed dala kucho tibed engineer kata ibed professor. Kata ibed daktari, chak pidho ji kucho dala kucho. Ang'o momiyo idhi e skul? Nikech nitie ng'ato moro Nyasaye osemiyo rieko, to kawo kawo riekono mondo mi omiyi, mondo in bende ibed kod riekono. En gima en gima inyiewo. To riekono ma in gono en gima oa kuom Nyasaye. Miyo nyaka igen kuom Nyasaye. Ibed in ng'ama nade? Kata in miriembo ndege malo kucho. Ndege no Nyasaye mondo miyo ng'ato rieko mar lose. Gik molos go ndege go gin gik mokuny mana e lowo ka. Gin gik ma Nyasaye mondo oloso mondo ichwe. Koro konyruok duto tem e piny ka. Ibed ni ikonyri gi yo mane? Ibed ni ikonyri gi sombino? Ibed ni ikonyri gi tich lweti mitimono? Ibed ni ikonyri gi ohala mitimono? Ibed ni ikonyri kata kuom lemo? Ibed ni ikonyri kata kuom thiedho ji? Ikonyri kata kuom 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 pith? Kata kuom puro? Duto a kuom Nyasaye Jehova mochweyo polo kod piny. Muma wacho niya tij joote. Rasom kod tij joote adek matindo ang'wen nyaka nyaka abich matindo ang'wen nyaka auchiel mawacho kama. Tij joote adek matindo ang'wen nyaka auchiel mawacho kama. Petro gi Johana nochomo wang'gi kuome. Ka giwacho nang'o? Nowacho niya, ng'iwa. Petro gi Johana ne gidhi e hekalu sache mag lamo. Muma wacho ni sa ochiko. Ing'e ni nitie jogo Nyasaye moko mantie gi sechegi mag lamo ma kochopo to odhi odhi lemo. Wacho ne gidhi lamo Nyasaye e seche mag lamo. To kane gidhi to nitie jakwecho moro. Ng'acha nong'ol. To nokwayoga ji kata e hekalu. To seche mane oneno Petro gi Johana, Petro gi Johana kadhi e hekalu, to ong'iyo wang' ong'iyo wang'gi to chiko lwete mondo mi gitim nade? Gimiye gimoro. To ka ging'iyo jotich Nyasaye, gin jok ma rwakre maler. Petro gi Johana nogo pas morwakre maler. Ma koro to koro jogi nigi gimoro. Nyaka giwena gimoro. Nikech en ok ong'eyo gima ne jogo nigo. Noparo ni pesa. Kare joka nigi gimoro pesa mopogore. To mowacho ni Petro gi Johana nochomo wang'gi kuome kuom ng'acha mowachone niya, ng'iwa, ng'iwa. Ento no, no, ento nononogi kogeno ni donwang' gimoro kuomgi. Adieri nogeno dwano gimoro kuomgi, to nonwang'o. Kata ka nonwang'o mopogore gi mano geno, to nonwang'o gimoro. Nikech no, no, en bende ochomo wang'gi wang'e kuomgi kong'iyogi tir kata gikone. Ng'iwa! Tembo chomo wang'e tir kong'iyogi. Nikech nogeno yudo gimoro kuomgi. To kuom adiera noyudo gimoro. Nokwa nono. Nok giweye nono. Muma wacho nang'o? To Petro nokone niya, fedha gi dhahabu aonge go. To gima an go amiyi. Jatich Nyasaye, ng'at Ruoth. Seche moko inyalo dwaro gimoro kuom dhano, to dhano ok nyal miyi gima idwaro. Emomiyo achako akoni ni wi wach mawuoye ni ng'i Yesu. To king'iyo Yesu, To gima idwaro kuom dhano, Yesu biro timoni moingo mar ma midhi yudo kuom dhano. Nikech ng'ani ne jokwecho nogeno yudo pesa mana kaka nong'iyo gi kwecho mapile cha mondo jogo okonye. To kare ne nitie mpango mano oa e polo malo. Mano biro mondo mi okonye. Ji adi mane osekale kanyo? To ji adi mane osebedo ka miyega pesa? To chopo nyaka kama koro jok ma jok ma biro miye pesa gi oseng'iyo go. Sasa ma ng'ato kalo to bolone. Sasa ma ng'ato kalo to bolone. Koro neno nyaka ji ariyo mabiro. To koni kata jogi bende dhi bolona gimoro. Kata ne giting'o gweth maduong' mohingo gima noparo. Nikech sama ng'ato ong'iyo Jehova, sama ng'ato ong'iyo Yesu, to konyruok ne dhi biro e yo ma ok opar. Nikech Muma wacho, ne gikone ni pesa gi dhahabu to waonge go. Gionge gi fedha. Gionge gimoro amora. To gima wan go adhi miyi. To ne gikone e nying Yesu. Mwacho ni e nying Yesu Kristo ja Nazareth chung iwuothi. Nikech ka ng'ano chung' mowuotho to ok obi chako kwecho kendo. Ka ng'ano chung' mowuotho to dhi goyo ohande moro. Ka ng'ano chung' mowuotho to dhi manyo pesa gi yo machielo. Ka ng'ano chung' mowuotho to dhi manyo tich moti. Ka ng'ano chung' mowuotho to ng'ama nyalo. To kosiko piny kacha to ok obi nyalo. Ji biro mana bolone. To mwacho ni ne gi no ne gikone ng'iwa. To chomo wang'e kuomgi. Gikone fedha gi dhahabu to waonge go. Matiende ni kare inyalo bedo geno inyalo bedo kamoro kae to ng'ato chako disappointi. Ng'ato nyisi gima opogore mokuod wiyi mokoni gimiparo ma kama ikete pachi cha to kare onge. Pok idhi olo ng'ato pesa to kichopo koto koni an be mamanyo mana ng'ama onego ola pesa aonge go. Dongo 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 duong'o dhor chunyi mo moduoki piny kabisa. Nikech en bende onge go. To kokoni kata an be gima idwaro namba aonge go. Lakini nitie gima adwa miyi. To nyalo miyi gima nyalo konyi e ngimani e ngimani te. Miyo sama waseng'iyo Yesu ja Nazareth, sama waseng'iyo Yesu kama wantie, sama waseng'iyo Yesu kaluwore kata gik moko molworowa matimore e kit ngimawa, to dhi golowa gik matimore e kit ngimawagi, to Yesu dhi resowa, to dhi ketowa thuolo, to dhi miyowa nafas mar tiyone gi mar timo gik moko ma ng'ato ang'ata ok nyal timo. Ja Nazareth nyale. Jo Nazareth manyale. Mi janeno mara, adwoko ne Jehova erokamano nikech ang'e ni kwang'iyo wang' Yesu to weche dhi pogore. Kwang'iyo wang' Yesu to kitwa dhi lokore. Kwang'iyo wang' Yesu to ngimawa dhi lokore. Kwang'iyo wang' Yesu to gweth dhi donjo kuomwa. Kwang'iyo wang' Yesu to wadhi bedo kod kwe. Kwang'iyo wang' Yesu to odhi changowa. Kwang'iyo wang' Yesu to odhi warowa. Kwang'iyo wang' Yesu to odhi dewowa. Kwang'iyo wang' Yesu to konyruok odonjo kuomwa. Omiyo an kod yie ni seche machalo kamagi wadhi ng'iyo wang' Yesu to Yesu biro timonwa maber. Adwoko ne ja-Nazareth erokamano. O Nyasaye manyalo gik moko duto, onge minyalo pimo kode kata matin. En Nyasaye mosiko manyaka chieng'. En Nyasaye ma pok oyude matek manyalo tame. Sama koro imoko ma pachi obedo kanyachiel, sama koro igurori kacha, ma gik moko koro loki, michalo raura, ichalo ng'ama orundore e kind ji. In ma ji koro kuodhi, ji wuoyo kuomi, kamoro amora moneni ji ok dwar riwore kodi. Ng'ato ang'ata moneni to ringo ni ocho koro biro ka. An ok adwar kata weche ni ajok kode, be ok adwar kata nene, ok adwar nene. Akoni ni sechego king'iyo wang' Yesu, midok ir Yesu ja Nazareth, sama koro pi wang'i chwer, miwacho ni anto kar nonyuola nade? Noira koso nokuong'a? Koso norunda? Koso ang'o matimore koda? Ang'o momiyo an ngimana chalo kama? Ang'o momiyo an ng'ato ang'ata ok dwar winjre koda? Ang'o momiyo an ma gimoro kotimre marach to ji neno matimo? Ang'o momiyo an ma ka ji go mbaka gichiwo mfano to an ema ichiwo kaka mfano? Ang'o momiyo an ma ji ok dewa kata kama wuoyo e kind ji ji ok winj wachna? Tineno ka gima wach gima wachono ok en gima owinjore, ok en gima kare. To koni king'iyo wang' Yesu to kata pach dhano be dhi lokre kuomi. King'iyo wang' Yesu to kata mana gik ma ji timo kata mana gik ma ji pimo kuomi, kata mana gik ma ji wacho kuomi dhi lokore. King'iyo wang' Yesu, to konyruok dhi a kuome. King'iyo wang' Yesu, To gima ber dhi timore kit ngimani king'iyo wang' Yesu to lokruok dhi bedo e kit ngimani. Aneno mondo ing'i wang' Yesu gima chalo kamagi. Aneno mondo ing'i wang' Yesu. Nikech Yesu biro dewo wang'i. Yesu biro kawo gik moko me kit ngimani chalo kaka nonogo to lokogi ma gibed gik mabeyo. Yesu king'iye maber miluongo nyinge ni Jehova adieri, alewo kama antie ni akwamo, to adwaro mondo mi iresa, ok noweyi ngang', enokonyi. Adwaro ni mondo walam Jehova, adwaro ni walam Nyasaye. Kapok owari, to adwaro ni mondo iwach kama, wach ni Ruoth Yesu, abiro e nyimi mondo mi iwara. Abiro kang'iyo wang'i, abiro kaluongo nyingi, abiro mondo itimna maber. Abiro nikech ang'eyo ni akwamo. Abiro nikech ang'eyo ni ok an ng'ama ber. Abiro nikech ang'eyo ni alil, achido e nyimi. To resa kendo iluoka kendo iketa thuolo mondo richona duto te masetimo abed ng'ati. Aduokoni erokamano ja Nazareth. E nying Yesu, amen. Adwaro ni mondo alame kodi kendo ka intie kod wach moro midwa ni mondo iket e nyim Jehova. To adwaro ni mondo ikaw pachi te mondo mi iket kuom Nyasaye, mondo mi iket kuome kuom gik ma in godo e chunyi ma iye no. Midwa ni mondo oloni, midwa ni mondo otimni, midwa ni mondo olosni, mondo mi olosni gino. Nikech en ema onyalo. Dhano oserem te. Nikech giloso ndege to ndege lwar gi ji e kor polo. Matiende ni giserem. Giloso meli to meli nime e chuny nam. Matiende ni giserem. Giloso gari to gari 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 kethre malokre gimoro nono e barabara. Giserem. Gimoro amora kwamo. Giserem. Giloso yedhe mathiedho ji to ji pod ok changi, ji tho athoya. Giserem. To Nyasaye kende ema nyalo, onge ng'at machielo manyalo. Adwa nalamie kodi. Kamoro ma intie kul wiyi piny mondo wakwa Nyasaye mondo mi itim maber. Dwaro ma in go kete nyime. Ok ang'e dwaro ma in go nikech ang'e ni dwaro to ji nigo dwaro mopogore opogore kendo dwaro mang'eny. To kete dwachino e nyim Nyasaye mondo mi kwadhi lame to donje e dwachino. Kul wiyi kamano ma intie mondo olam Nyasaye. Jehova Nyasach kwe dwokoni erokamano. I Nyasaye ma jaber, i Nyasaye ma jang'wono, i Nyasaye ma jakinda, i Nyasaye mohero jogene. Nyasaye alamo ne janeno maneno wachna ma isemiya mondo mi achiw seche machalo kamagi. Kamoro amora ma entie, Nyasaye yie ipare itimne maber. Ng'wononi mondo obed kode Nyasach kwe. Alamo ni Jehova gima rach gi gima tek monene kit ngimane, we mondo moye wang'e ong'iyi kamoro ma intie. Chunye ma iye mondo mi oket geno kuomi, kendo mondo mi ong'iyi Jehova, kong'eyo ni in kendi ne minyalo. To kawuono ni Nyasaye matek no mosenenono, lone Nyasach kwe. Keth teko ka teko mag mudho, chunje duto tek mosebedo ka thage. Lang chunje nyaka mag tho. Mano e kit ngimane. Nyaka mag ura, nyaka mag rem. Achiko gi nying Yesu ni ok ginyal. Bur oselogi e musalaba Kalvari. Nyasach kwe, timnegi maber. Aduokoni erokamano. Duong' kod pak odong' ne polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Gen kuom Nyasaye. Kigeno kuom Nyasaye to obiro timoni maber, obiro pari ndalo duto, obiro timoni maber. Kendo ibiro neno ber ma Nyasaye, ibiro neno bade kuomi, ng'wonone biro bedo kodi. Dag ne Nyasaye, dag kuome kendo sik kuome kendo imake gi lweti ariyo. Erokamano. Kuom nyinga asewacho ni Pastor Sam Boy, a e dala ma Nairobi, kanisa iluongo ni Cathedral Praise, Imara Daima. Adwaro mondo amiyi nambana mar simu ka intie kod wach moro tinyalo goyo simu to Nyasaye biro konyowa biro na nyalore. Koro miyo namba na en 0722 944 623 nono abiriyo ariyo ariyo ochiko ang'wen ang'wen auchiel ariyo adek. To e screen bende king'iyo screen piny kanyo bende ibiro neno namba na ka nitie kanyo. Koro namba no inyalo goye Ng'at Nyasaye akwayo gi muolo ni kik i flash, goya agoya simu. Samoro inyalo goyo to ok amako maybe ago an e simu machielo kata an mabor gi simu to kik iol, ichak igoyo agoya abiro mana mako abiro mana wuoyo. Ok abi tamora mako simu. Duong' kod pak ne Jehova, adwoko ne erokamano. Adwoko erokamano walamo kata ne, kata ne TV mar Lolwe, bi Nyasaye omed gwedho gi management, jotich duto te, jotelo mag Lolwe TV, programs te, Nyasaye omed gwedhogi, omed ting'ogi malo, okonygi, nikech wang'eyo ni kata competition be nitie e tijni, to Nyasaye mwalando kani biro ting'ogi malo e kind jok mamoko te. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Amen. Shalom. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi. Akwayi.